Nyakora mokejwa gazet maka wono tie karka gazet mar Daily Nation awko ni kata ite mantie mokwongo ka wachaka ne kode ka warange ni to ochalnado mi peke ite mar ngwen kod mano mar abich kata kamano ne ite mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation ka wono ka warange ni to ochalnado iwacho ni en omenda ma katin to bilion 3.5 mano ola mikao pile ka pile kirango piny Kenya kae. E gazet ma kawuono kae en wach ma iwacho ni en gimosekao kirango dwe mara ino piny kanyo dwe mara ariyo nyaka dwe mara 4 en omenda mopogore ka mosekao e weche go mag dongruok kipenjo karkani ero en gin weche mosebedo ka itiyo godo e yo mane. Iwacho ni President William Ruto's government osebedo kae ka okao ola mano sirkani mar William Ruto ola maromo bilion 416.2 bano ka wuok e chichni maoko mano e dweche 4 e higani mabende nyiso ni bilion 104 mikao dwe ka dwe e thuolo no mano ka irango kanyo gin ola mabende osebedo kacha kantiere kinde tarik 1 dwe mara 1 nyaka tarik 30 dwe mara 4 magi bende osebedo kae ka otingo gowi ma piny Kenya ntiere godo nyaka trilion 13 en wach mo peke ite maye kanyo nasomo ni getelo mokwongo cheno moko ma bende iwacho ni omenda magi bende odhi donjo kata ka odhi tie achiel ka achiel mago tingo weche go mago mag dongruok mag piny ma bende gintiere ka achiel ka achiel kiwacho kani mokwongo nen mano mar konyo pogruok e weche mag somo. Iwacho ni funds to address regional disparities in learning outcomes mano kao ni bilion 29.15. Ola machielo mokao tarik 10 nitiyo godo e weche miwacho kani en jiwo ndadhuno mano mar somo kata bero chenro mag somo. Iwacho ni promote equitable access to quality higher education training and research and bilion 9.8. Nitiere sirne budget bilion 290.49. Nitiere kiti for climate resilience actions mago weche go mag bero weche mag kor lwasi kata chenro mopogore mitimo omenda maromo bilion 3.9. Nitiere ma siro budget podi bilion 20.3. Nitiere bilion 40.5 mano mokao kawuok International Development Association IDA mago funds to expand access to affordable housing finance. Can you winje? Gin funds makonyi konyo sirkal mondo mi oyar yore mamoko mag yudo omenda. Funds to expand access to affordable housing finance. Aya, machielo tarik 22 dwe mara 4 okawe IBRD bilion 16.2. Money to expand access to affordable housing finance mano kiriwo ka duto gin omenda moyo bilion 60 mano madhi weche mag affordable housing weche mag somo kata learning outcomes be kirango karkae gin ma oyo bilion 30.8 mago weche mantiere karkae kisome kanyo bedane kod ng'eyo e ite maiye penjo sani en ero to gowi mar Kenya ochomo okang' mane ka wantiere karka podi e ite mar abiro nyakura mogejo wantie sigana mochiw kendo momipe karkae Linda Mwananchi mane ite mar abiro iwache karkani idhi time yo mane. Linda Mwananchi iwacho ni osebedo reserved as one of 3 names by Sifuna team. Mano ka kawuono gigeno gidhi bedo kacha kod romo mano mara kagirado kacha kod registrar ma political parties mango jok mandiko duon buche mopogore pacho kae mano kagintiere e romgi kawuono Nairobi odhi bedo kanyo gi thuolo mar luwe kendo warange ne chel ka chel ne to romo ni dhi nyuolo ang'o. To kwawere gi mara Sifuna kod kweth mano balo kawuok e duond bura mar ODM kawuono kama gintiere karkae yangore wiye kacha ni former president kata jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende dhi bedo gi thuolo mano mar telo e buch Azimio Council ma bende
kapod en jakom. Mano wach mantiere kar kanyo. Ang wabed gi thuolo marange kaka odiochieng' medo sudo kendo kaka ndalo bende medo kadho. E ite mar abiriyo ni podi Gachagua bende koro siemo kendo rango weche mamoko madiponi nitiere mopondo e wechegi mag Vision 2060 plan mar jatend piny Kenya William Ruto. Omiye pek e ite mar abiriyo. E ite mar auchiel kanya kora Mogejwang' nitie gino ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ka nitiere county mano ma Uasin Gishu. Ruto wacho kama: UDA ODM impact here to stay. Winjruok e kind duond bura mar ODM kod mano mar UDA en mano mantiere kono, onge ng'ama bobuoge, onge ng'ama bochungo winjruok machalo kamano. Mano noloso ka entiere kanisa Chepkoilel county ma Uasin Gishu, entiere St. Stephen's SCK Church madore Moiben Uasin Gishu county. Mano kama bende ne oyuore alam kowacho ni ero jogi mantiere i ODM nonywak gi sirkal mar mondo mi gikony kaka ichwalo chenro mopogore opogore. To bende iye kanyo omedo loso kowacho ni nywako jogi e sirkal, owacho ni ok onego kel buok kata kionko e kind oganda. Owacho ni ntiere nywako jo ODM, owacho ni inclusion mar ODM leaders in government should not be a source of anxiety. Mano ote mare mowacho kar kancha kowacho ni nitiere ponono pogruok moro manyalo biro kata realignment moko ka ichano weche mag siasa kaka dhi bedo e yiero maduong' mabiro, koso dhi bedo e yo machal nade mago weche mantiere e iye kar kae. E ite mar abich kanya kora Mogejwang' mantiere sigana mano mar ola mopogore opogore mabende ne walose kar kae, kiwacho ni audits osebedo kae karango omenda maromo bilion 8 mago fee maro ma iwacho ni gin for unused loans. Mano wach ma controller mano mar budget Margaret Nyakango bende koro go apis mare bende osebedo kae kawacho ka bende iwacho ni treasury kata migawo mano mar omenda igeno mondo mi oyawane thuolo mano mar bedo ma uyanga kaka itiyo kod omenda mago mag jopiny. David Mwere ondiko ote machalo kamano kae, sigana mondik malo kata ni wastefulness, ketho omenda mabende ikawo kawuok kuom pinje maoko kata bengi kata chichni mago mayudore e pinje maoko. Iwacho ni mae ema koro miyo gowi bedo ma nengone ni malo ahinya, mabende bedo mapek ahinya mar mondo mi ochule, ka iwacho ni interest kata nyinyo bende man malo bedo mathoth ahinya. Mano ka irango kacha ka gik miketo kanyo gin government securities mabende bedo kod achiedh nade ma opogore opogore. Kaka gope mapacho ka osebedo kae ka idho ka ipimo kod GDP mano mar piny bende omi pek e ite mar 4 akoni kacha mag wechego mag gope mano mantiere kar kae. Ruto borrowed 416 billion in 4 months despite anti-debt pledge. Mano wach mantiere kar kae e ite mar 4 mano kama gintiere kar kanya kora Mogejwang' ayudo thuolo mano mar some. Iwacho ni domestic debt ochung' kama chal nade sani kamoromo trilion 7.24 ka ntiere mamoko bende mawuok e pinje maoko maromo trilion 5.78 mena tamalo 44.3 duto gope mano ka ochopo dwe mar auchiel mano higa mar 2026 higani gope go duto romo trilion 13.02 ke wacho ni debt to GDP ratio kerange kar kae ka wuok atamalo 42.20 mano atamalo 42 e higa mar 2013 nyaka atamalo 71.6 kiwacho ni mae ema nie malo kirango kod mane ni malo ahinya ne mar higa mar 2023 mano pod sirkand William Ruto kane natamalo 71.9 keto pek mar ngima bedo kama chal nade ma okone moko ma pod range kar kae kae wacho ni ero nyaka sani gowi mar piny Kenya oseidho nyadi 6.9 e thuolo mar higni 13 mokalo. Some kanyi beda ni kod ng'eyo nyakora Mogejwang' ka ite mar 3 kaka wuono nyakora Mogejwang' ka dok chien chako gi weche go mano mi pek ahinya. Nitiere weche ma mi pek e ite mar 3 gazet mar Daily Nation iwacho ni gin mana memories sani ka irango secrets of
1982 coup attempt mano how last minute act saved army heroes mago weche mantiere kae ka bende ichiwogi ka sigana ka sigana. Nitiere jalweny ma bende nosedhi retire mowacho ni bende sa achiel mano mangima mano kane pod gintiere kacha ka gitemo mar mondo mi gi recapture Voice of Kenya masani luongo kacha ni KBC kendo mano ema ne okonyo e chenro mar reso sirkal e kinde no. Mago weche ma bende wabedo kae ka waluwogi kendo warango gi achiel kachiel ni to kae ne gichop kure mano sigana mochiw kae kod Wanambisi Tom mano colonel retired mano kano twak kacha kod jofwambo mago ma Daily Nation ka intiere dalane maidore Trans Nzoia County mano juma mokalo. Gik mantiere karka iwacho ni soldiers who crashed the coup relieve the battle that restored government control. Gichiwo sigand gi karkae ni to gino ma bende notimore nochako iwacho gin mana gigo mane gichako winjo mos mano 1982 kanyo kapod irango ni to gin mana paro manitiere koso ni gino mane dichopo kare. Oyangi karkae gazet ni nyaka sani koparo nitie simu ma bende ne nitie kacha ka gilose tarik 25 dwe mara abiriyo ma bende nobedo kae ka orango gigo manotimore tarik 1 dwe mara aboro higa mar 1982 mano 1982 mano gino mane ota kod rebel Kenya Air Force soldiers ma bende nitiere karkach. Nyaka kawuono oyango ni nitiere ler mathoth ahinya ma bende mapok ochiw. Kata kamano wacho ni nitiere Captain Okanyo Wachira mano mar Kenya Army mano 50th Air wacho ni Cavalry Battalion mano wach mantiere karka ke wacho ni negin ji mopogore kane gintiere kacha Embakasi Air Base mano toka gisewuok e critical mission moro ma bende giwacho ni kanyo ne achiel kuom pilots 4 ma bende ne nitiere kacha helicopters moko 2 ma bende ne olwaro mbom moro Isili Air Base mano the orders mano mar jatend lweny ma kinde no Lieutenant General John Sawe mano wach mantiere karka achiel kachiel. So mane ite maradek nyakora monjongi bedo kun ng'eyo ka ite marariyo gazeta ma kawuono kae nitiere weche matimore ite marariyo ma bende omipe karka gin weche go maga Music and Drama Festival. Music Festival kantiere jopuonjre karkanyo ma medo nyiso chia margi mano Narok Primary School e ite marariyo mano kama gintiere kacha. Narok Primary School ka present mana Samburu folk song mano ka gintiere day 1 mano ma Kenya National Music Festival matimore Kibabii University County ma Bungoma. Nyasi no timore kacho odiochieng' no manyoro. Weche gi thoth nyakora mojwang' mag siasa matimore karkae nitiere loche ite maraboro e gazet mano ma Daily Nation kiwacho ni victory for parents as court outlaws blanket school fines. Iwacho ni sani ka ichiwo fai tichiwe yo machal nade. Nitiere Mbira High School jok mano mi levi maromo 33 mane wi wang kata ketho chenro mopogore mag sikul ma bende wacho ni mae ne oken gino man kare. Owacho kata ni non conditional kendo owacho ni oduok nyithinde sikul unconditionally. Owacho ni court orders unconditional readmission of learners mano sikul ma fai makamano bende okobedi kata girange. So mane ite maraboro nyakora mojwang' sigano ntiere karkanyo matimore do podi nonro maitimo kae ite marapar nyakora mojwang' Dr. Muti Somada yango karkani to notime yo machal nade. Police probe koro donjo karkae thuolo mar igni 20 weche mosebedo e doho mathoth ahinya ka gintiere kae ka gimedo mana range mano chenro mopogore ma bende iwacho ni gin ang'o ma bende dedikel nek mano ma Dr. Mutiso ka jaode bende ntiere karkae ka ipenjo mathoth. Iwacho ni investigations man ka court records show Mbobu represented Rose's former husband mano Professor David Musimi Ndetei mano wach mabedo osebedo karkae
mano mabende osebedo ka girango Chalo Mbobu, mano kinya bedo gi thuolo mano mar ng'e Chalo Mbobu bende nonegi higa mokalo, mano e lawyer ni mabende ne ochwad gi magina mano nyadiboro. Iwacho ni was shot 8th times on Magadi Road near Brookhouse International School, mano higa mane okil ni bende owite ngimane. Sani koro nitie gima thoth ka mabende itudo ka kod nek mano mar Dr. Mutiso, mano ka sani gik mathoth ahinya biro nikech long before she was linked to killing, Rose Mbithe Mulwa was locked into a bitter legal dispute with lawyer Chalo Mbobu. Mano wach mantiere kar kanyo, ineno Chris Mulwa kod mama mare mano Rose Mbithe Mulwa kanitiere nyim doho mano ma Nairobi, mano tarik 31 mano bang' ka oseketgi kacha e nyim doho kaluwore kod nek mano mar psychologist miluongo kanyo ni Dr. Victoria Mutiso, ma en jaod Professor David Musimi Ndetei. So meite no makamano bende wacho ni ero gin weche mage mag ohala mantiere karka. Wacho ni mystery deepens in Mlolongo businessman's disappearance. So mene kanyo bed kod ng'eyo ite mar 13 nitiere machinglo kiyude kae nitiere weather forecast. En weather forecast mar weather kosen mane idango ka piny koni jimosre bathe kacha jigwere malo ka ji ni wi auja nyamburko mago campaign. Iwacho ni frequent thunders of betrayal, defections and plenty of handshakes. Mano tire karkacha motelo nango yiro maduong' mabiro mago pach jondiko gi pach jondiko josomo bende nigi mari bedane kod ng'eyo kacha weche matimore counties ang' bedane gi thuolo mar ng'eyo ni to kae notim gi eyo machal nade. Nitie weche matimore kauno kae. Wacho ni today in history, iwacho ni August 3rd 1998, more than 12,000 bank workers go on strike over the government's plan to tax their low-interest loans. Major banks offered limited services. Mano wach mantie kacha few branches mano yao. Kare jo bengi osekadhi ang'anyo na kura mwejwang. Kapok yudo mano, hangi so mibedi kod historia mathoth mantiere kar kae. Recipe for rigging en sachiel mar okinya kura mwejwang atiyo gazet gi kanyo. Gazet ma Daily Nation, mane wach mantiere, ma The Standard, mane wach momi peka. Iwacho ni recipe for rigging. Oket picha kacha mar IBC jakom margi Ethacon, niti jatend kweth mathoth e od bura Aaron Cheruiyot kod Stewart Mazayo jatend kweth manok e od bura mar Senate, mane kama gintiere kachiel. Giwacho ni weche mag live streaming results kata keto gi achiel kachiel e mbui to bochopo kama chal nade. Adani som gi mathoth nyokora mojo aduogo kae kod chal mag weche mag tuke e siwanda mar tuke. Anyika Cleophas Soluoch gi sumo kanyo kwar mokel nyaka sango sachiel mar okinya ntiere kae kod Willis Odembe, an ka kod Kennedy Ochola. Aduogo ka oranga neni Gor Mahia osedonjo e semis, Tusker oseduogo pacho kae. Mathoth matimore Kenya otieko namba 12 tuke mag Commonwealth. Gino mane maponi tiere ka yueyo kinde mabor.